adiera ng'eny kanyo. Kendo en gima ne wawacho ni chiro koyaw to iyaw getni to in onge gimitero oko, ng'enyne biro. Mano e gima timore. Nikech reason ma sirikal gologa ma gialago importation ni sukari ok walos moromo consumption kata demand ma wan go ka gisewacho ni nitiere itilafu, koro giyaw ne joka kelo mang'eny. To e wach ni adier jokomesa gi ing'eni osekonyo sekta mar niang', nikech gisemiyowa gik miluongo ni safeguards karibu 15 years. Made onge safeguards ko kembe gi dikoro karibu te osetho. Nikech jogo wacho adier, ushuru mwaketo ne sekta mar niang' ni malo moingo sectors te, kata idhiye chai, kata idhiye maua. E agriculture sector ka ushuru mar niang' ema ni malo mogik. Koro productivity mar niang', king'iyo kuonde ma niang' bedo ilose sukari e piny mangima, we are the lowest. Emomiyo sukari nitiere oko kacha nam kacha ma samoro no yaw gate ma cheap biro donjo ka, nikech wan ok wa invest e competitiveness mane iwinjo Nyangweso wacho cha. Ok waloso ndara, anayache Muhoroni ndara ma niang' dwa wuok go ma wang' chup Chemelil kata chup Muhoroni, niang' winjo matek e kor yo, japur ema winjo matek manwang'o losses. To ka niang' ochopo e kambi sirikal ema nyocha timang'o, ema nyocha manage. To sirikal was very poor at it. Alafu sirikal achiel ni be manyocha oketo tax malo ne niang', miyo sukachwa mwaloso Kenya ka ok nyal compete e komesa because it is expensive sugar. Ineno. To jok mamoko ge gitimo gik miyo wawacho ni medo ndhadhu ka. Nitiere kambi mar niang' miluongo ni Miwani. Kambino is one of the biggest region wani. To ne en gi gik mang'eny ma Miwani ne nyalo timo. Ne nyalo loso ethanol, ne nyalo loso gik mang'eny, nyalo loso nyaka sitima. Mago e gik mamedo productivity kata competitiveness mar kambi, mamiyo sukari ma wang' wuok kanyo bedo sukari ma nyalo compete, makata wagole ka ni wadwa tere Brazil kata wadwa tere country moro, to odhi compete gi moko. Nikech ing'eni ka en sukari ma beche tek, to jok ma wamiyo losko gin mana jopur binyo ma ywak kaegi. To kendo ywak mar adier, nikech gin gitiyo tich matek dweche 18. To bang' dweche 18 no tinde ka tan achiel 5,200. To compare gi pinje moko, pesa ma giyudo e sukari kata e pesa ma niang' opogore ng'eny moingo marwa. Koro tiende ni domestic policy ma waseloso ki Kenya waka ema siro loso products kata gik monego beni wadhi waus oko. Ineno. To nitiere wach mane Nyangweso wacho mana dwaro medo jiwo. Wach mar achiel en mar payment system. Sama nitiere payment system ma kidwa dhi uso to inyalo tiyo gi card kata inyalo tiyo gi currency piyo piyo, miyo ohala timore mayot. Sani tinde koka watemo pilot gimiluongo ni Pan African Payment System. Pod watiyo gi mag jo wasungu gi moko go ma seche moko ok konyo ahinya. Koro kerwa gi be nyaka lose wach mar ng'iyo kaka that payment system nyalo bedo improved mondo okonywa seche ma jok matimo ohala dwa timo ohala. Mogik en wach mar investment. Ok wabi bet gi kembe ma medo ndhadhu e gikwa mondo wabed gi gik moko mopogore gi alote. To wach mar investment kanyo, private sector to nyalo benefit nade e romo mar komesa ni? Gima nadhi wacho ni ineno pinje moko manigi kembe madongo makelo gik moko giuso kanyo. Sirikal notiyo gi private sector, notiyo gi banks kata development banks, mamiyo jok mantie private sector pesa. Nitiere ji Kenya kae mosetemo timo manufacturing. Kwa miyo gi pesa, gik mane mawacho kae kaka timo manufacturing mar kaka rech, kang'ogo. Kwa golo pesa ma bank gi omiyo our private sector pesa mo otimo godo investment, biro timore maber. Nyocha winjo ka President Ruto wacho ka entiere UN General Assembly ni bank manokonyowa kane wachiegni default loan ne en Kenya Commercial Bank. Ineno. Koro banks wa ma wantiere go kaegi, bas gi bank kaka Africa Exim Bank to gi Africa Development Bank nyaka loswo e meeting mantie kaeni kaka gibiro miyo private sector pesa, ma private sector koro keto e gik ma wawacho gik moko kaka industrial parks go gin mana udi kama ma ka onge pesa to onge gima biro timore kanyo. Koro banks wagi
nyaka ging'i kaka gi invest e economies wa mondo eka wa produce eka watero pesa yango e banks go mamano wach ma ministers mantiere ka nyaka losi ker be nyaka wach matek kamano. Nyangweso wadong mana gi dakika matin kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Pachi kotudore kod ywak mago mag jopur mag sukari mayudore e kaunti mano ma Migori. Tangeno ken kaunti ma Migori kende en nyaka wanyalo wacho ni en mane pacho kae kata sekta mar sukari manitiere pacho kae. Pachi kotudore kod mano kae to gi